services. Manager ko mar komiti mar budget e bura mamalo mabene jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro korodoro mondo golo ko juok mar gero udi manengogi ogonyore ko wacho ni gima kama oseduoko chien tije sekta mar gedo. Kanoloso sa chiwo kony ne jopuonjre skunde mag sekondar kod balariany e alwora no, Ndindi wacho ni tije mag gedo nodok chien gi 2% higa mokalo kotudo mano gi osigo ma jopiny kale kokalo kuom juok mar osuru mar gedo. Omera ni omenda mar shillings bilion 70 mose choki kowuok kuom jopiny ne wach gedo makamano dine osekelo lokruok maduong' ponono ni nowegi e lwet jopiny mane nyalo gedo maonge obadho moko mawuok kuom sirikal. Proposal was the housing levy was to be an investment. Utumizi wa chuma steel ulienda chini. Hii ni kuonyesha ya kwamba the housing levy was more productive in the economy when it was in the private hands. The 70 billion was more helpful to our country when this money and the discretion to spend it was left to Kenyans. Na kwa hivyo tunauliza, kwa sababu tunasikia watu pale wa treasury wanasema wanataka kukarabati housing levy. Vile wa Kenya wanauliza ni hivi, ile ukarabati muhimu inaweza fanyika needs to abolish the housing levy in totality. Because the government figures themselves onyesha tukikatwa pesa tupatie serikali jenge nyumba, construction sector ina shrink. Kwa hivyo rudishia hii pesa wa Kenya watajijengea.